Nyakoromo gi Jwang oyawre machiegni wantiere kar kae dago skala par kod ariyo tok sang'wen mar okinyi ma kawuono wantie chenro mar mbaka romo. Ma en chenro magogo mbaka. Wapuonjore godo kaka oganda kendo wagolo dok e itwa ka warango kaka piny Kenya ringo ahinya koro e gwengewa kama wantiere. E chenro ma kawuono nyakoromo gi Jwang wadago mbaka kotenore kod gino mawacho ni en siro joma mine e kor gwengewa. Kuonde ma wadake joma mine nigi ting' mathoth ahinya. To bende giyudo sir madwarore. Githoro dhi e puothe, githoro manyo kuonde ma ginyalo ome pi. Ka diponi onge kama ginyalo yude teko mar sitima, giwuok gidhi moto, kendo ginyalo neno kaka gitedo. Tinende kaluwore kod lony kod lokruok mano mar kor lwasi, weche obiro mathoth ma bende nyalo keto ngima joma mine obede yo moro makare. Kawuono twagni watime yo mopogore ni mar odarangu ting' joma chuo kotenore kod siro joma mine. Twak ma kamae ne igeno yudo joma mine oyo. Kawuono aloso kod ng'ama wuoro kendo wadago mbaka kotenore kod kaka inyalo sir joma mine. Joma mine gi oting'o kacha mon liete kod mine mamoko bende manya bedo gi utegi tonge kod nyalo mano mar kelo kata keto chiemo e mesa. Ijiwo gi yo machal nade, isiro gi nade mondo mi gin bende giyude teko mokwongo mano mar kelo gimoro e mesa, kaeto bang'e nyithindegi oyude kar bet makare moting'o nyaka kar somo kata kaka ginyalo yudo chenrogo mago mag thieth. Machiegni chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyakwar mokiewo Nyakach Sango, to kawacho nano okiewo Nyakach Sango tiende ni mamawa en nya Nyakach Sango Rota, kendo koro kanyo kwalos kuom mine Nyasango bende koro bet piny kachiel koda ka mine mamoko ka warango kendo wago mbaka ni achiel kachiel. Oro kuni machiegni Nyakoromo gi Jwang. Kawuono twak ma kamae ok abedo kenda nimar en mbaka ma wadagoyo kodi nyaka e giko. Mano ka waluwo mana ka achiel kachiel, wapenjore penjo to bende wapuonjore mana kama wantiere kodi ka achiel kachiel. Akoni kanyo ni an gi wuoro, en director, en ja ohala, ojaket mwandu, ojapur, jagik mathoth ahinya. Ta ahinya okinyi ma kawuono wan tie kode kae mondo mi olernwa kaka joma chuo bende nyalo siro joma mine kor gwengewa mopogore opogore. Ka wantiere kae kod Thomas Agutu. Thomas Agutu en director mano mar Nyogaya Foundation mano medore kaunti ma Siaya. Ka warango ting' chuo e siro joma mine oyawre kendo machiegni. Thomas, ang'eyo osebedo kinde malach ahinya, weche thoth ahinya mantiere ka, to mokwongo awinja ne koro ni chiewo nade kawuono. Erokamano Cleophas, ikwara mogi amosou kamoro amora ma untie ni oyawre. Erokamano. Kamano, obedo kinde mapek mana miyi thuolo ma ne are ne wabede kinde mokalo nyaka kawuono pok yudo thuolo. Gik mathoth osebedo katimore ahinya e kaunti ma bende iwuok, e kaunti ma Siaya. Kawuono pod aneno ka welo medo donjo e dala Jaramogi, mano ka idhi ywaga ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ote mari mokwongo ka wachako twak. Ya, kaka wacho, iluonga ni Tom Agutu, an wuod Asembo Kabondo, gweng' moro ni Obaga. Basi an wuod Rarieda. Kaka wuod Rarieda ng'eni en nyathi Bondo, to baba icha wuok Bondo. Omiyo atkawo thuolo ni mar go mos ahinya ne jodalawa ma nyocha wawito wuoyi ma Anjiji, kendo wawito mzee mabro kawo ndalo ahinya. Kechi king neno kaka ji pod biro dala mondo ywag, kech ji nyaka sani pok ji pok en wach mapek, ji pok oyie ni baba onge. Miyo wago mos ahinya, tayudo katho kara en gima pek, en gima mar dhano. But watimo mos, kendo Nyasaye mondo omed telo ne jowa, Jok Odinga, Nyasaye mondo ket chuny baba kamokwe. Erokamano. Mano bende ote ma pod wamendo bedo ka achiel kachiel. Gik mathoth ahinya ma pod wamendo luoni kanyo Nyakoromo gi Jwang. Kawuono ka wantiere twak ka wakoni mathoth matimore kor gwenge, ting' joma chuo e siro joma mine. Achako di Tom, ka irango kuom ng'ama wacho ni en bystander kata ng'obet abeta karango chenro moko kaka timre makori bed makori in champion makedo ne joma mine bende mondo mi oyudane kargi makare gima ginyalo timo e kor gwenge. Paro machalo kama mokwongo, jip machalo kama mar chwalo sir machalo kamagi, kata joma mine inyalo sir gi e yo magi.
Nitie yore mang'eny ma anyalo sirgo joma mine kendo anyalo wacho ni kadok chien matin an awuon ka adongo e lweti ng'ama mama kata obedo ni nan gi wuonwa to niyudo ni ndalo mang'eny nadak gi minwa omiyo ng'ama mama ema otaya ahinya molo kata wuoro. Koro anyalo wacho ni nalan gik mang'eny gima mama nyalo timo kendo mama iyudo ka sacrifice ne nyithindo, nyalo sacrifice ne gik mang'eny mondo ot kata dala odhi maber. To naneno ka nitie yore mang'eny. To ng'ama mama inya yudo ka gin gi chuny mar timo gimoro. Koro miyo ng'eny gi dwaro mana ni ka giyudo support mana moro matin, idhiro gi mana matin, tiyudo ka ng'ama mine nyalo timo gik madongo moloyo, anyalo wacho ni moloyo joma chuo. Tae tiyudo ka gimomi luongo ni winjruok ni. Ing'e ni winjruok kendo bede kanyakla kata ka achiel. Ba unyalo timo gimoro as a group. Iyudo ka joma mine. Mano gima anyalo wacho ni is bedo proved ni joma mine iyudo ka gin successful e weche kata mag chama. Ka gibedo piny ni gidwa timo gimoro to gima gisechimo no itime. To kendo iyudo ka joma mine gin jo adiera kata gima gitimo go eko. Omiyo kata ka ng'ata dwa support gi tiyudo ka gimi miyo gino kata gimi puonjo gino ing'e maber ni gino biro timore. To miyo giseloko kuonde mang'eny kata giseloko gwenge mang'eny ka lure gi support ma anyalo wacho ni aseneno ka watimo kuom joma mine to succeed. Erokamano. Egi duto gin ga weche moko maluorore kotenore kod wacho ni weche mag financial literacy, mag puonje weche mag kungo kata mag loso mwandu kata keto mwandu. Machielo nitiere weche mag yudo pi maler, chenro mag tero nyithindo sikul kod yudo kuonde dak mago moting'o nyaka udi ma bende igero negie. Bende iparo ni joma chuo osechopo kata osebedo e opara manyime mano mar dhiro jiwo mar sir ne joma mine ahinya e kor gwengewa, koso ochalo gima nitiere piem e kind joma chuo kod mine kirango gi ane e kor gwenge mawae? Cleopas, wan kaka anyalo wacho awuo kaka Nyogaya Foundation ma en organization mosebedo katemo mondo ochung' gi mine e yore gik ma gitimo. Kana wachako weche magi konyo mine kata dwaro mondo wakony mine, anyalo wacho ni ok obedo mayot. To moloyo joma chuo ne openjere ni to bwana ang'o miyo iyamona Nairobi niduogo ka nidwa konyo joma mine. To kendo joma mine mana dhi wakawo gin joma mine ma eiwa kaka moloyo kaka joluo. Mama miluongo ni gine Chiliel ni ok en mama mawinjo maber ahinya to moloyo ka chuo kata jaode osebedo ni onge. Omiyo ji mang'eny ne wuoro ni ang'o miyo ma kanye ma aneno ka anyalo donje mondo akony. Omiyo kuom joma chuo aparo ni en gima idongo king'eyo ni ng'ama dichuo en ng'ama onego bed ni en malo mar ng'ama mama seche duto. Inya yudo ni economically kaka weche mag yuto, weche mag kaji ni ot ok onego bed ni mama oloyo ng'ama dichuo. Koro yudo kama perception no bende osebedo ka chando jowa. To culturally bende iyudo ka nitie gik ma ne wacho ni dhand dichuo nyaka bed ng'at ma dhako koloyo. Koro bedo ni dhako koloyi no iyudo ka watere mabor bachop kama kata kade kama nitie manego warikre mondo wakony ng'ama mama. Tiyudo ka ng'ama dichuo ni onyalo bedo gi uwezo mar konyo lakini oweyo konyo mana nikech ang'o oneno ni mama ni biro loye kata mine gi biro bedo empowered. Depo ni kanye kama piem kata gimoro machalo piem donje moloyo kanye ma piem nitie ahinya. Gama dhand dichuo ni nyalo bedo ka ong'iyo ni mine gi biro loyo gi kata mine gi ka ang' osebedo gi gimoro kata obedo gi pesa moloyo gin gi wegi
to biro kelo achai moro. To samoro nyalo mana wacho ni en aparo to pok gitemo. Koro anto anyalo wacho ni kadongo taneno ka joma mine ni konyo to molo ni konyo gi ng'ama nadakgo nohero konyo mine gi eki. Koro kana na study gini chakre katin nyaka chopo kama koro aduong'ie to naneno kaka thagruok nitie moloyo joma mine gi eki. Omiyo kata kana Nyasaye nokonyo chonya bochopo kama koro abiro bayudo kaka anyalo survive e ngimana, atiyo, ayudo pesana, to naparo chien kuma nae ni nitie ng'ama iluongo ni en mama moro miluongo ni Chiliel. Osandore ei ji moloyo mama mora mora. To nikech en ng'ama Cleopas ing'e maber ni ng'ama mama moloyo culture mar joluo, chuore tha ni to moloyo ka gin families ma lwetgi nyok be ahinya. Chuore tha ni to ng'eny gi iyudo ka gimoro amora manyo gin go gi chuore samoro sekawo. Or inyalo yudo ka koro gik miwacho ni mondo tim gin gik moko ma kitwa ma dhano inyalo koni ma we are not fair. Koro miyo thagruok ilagi ne chanda anawuon kata kadongo tapenjra ni to bende onego bed kamano. To kaka ng'amohero weche bende mag Nyasaye to nasomo kamoro ma wacho ni Nyasaye ni en chuor mond kiye gi nyithi liete. Kod mond liete. Tedo kang'iyo kaka thagruok ma gin go e ground ka opogore gi thagruok ma moko nigo kata madwa bed go e kindwa kaka oganda. Omiyo naneno ka na ochanda ni adwa time gimoro mopogore. To ayudo ko en gima yot. Kendo yudo ka mine kelo dongruok ma kelo kata ber ne joma chuo. Mane pingo mokwongo. Wan kaka foundation ka wachako mondo wang'i yore ma mokwongo nwadwa ni wakel perception, wagol paro marachno nwadwa ni mondo wagol e kindi joma chuo gi joma gi mond liete to kata mon mamoko. Emomiyo nwachako ng'iyo yore moko ni ngima duong' ka e ngima mar dhako ma Chiliel ni ne en gima iluongo ni poverty. Poverty no is the worst thing. Dhier. Dhier ne momiyo Chiliel inyalo tim go gimoro amora ma koro bedo dictated ni nyaka tim ma, in nyaka tim ma, in nyaka tim ma. Molo kaka ogandawa nitie cultural, nitie gik moko manyaka tim ka ng'ato tho. And then iyudo ka nitie naturally ka dichuo koro onge to iyudo ka dignity iluongo nang'o dignity wuka kabisa mar dhako ni. Koro kato bedo ni ne wan gi culture iluongo ni cultural practices. Kitwa gi timbewa. Mane konyowa. To bende kisomo malong'o tawinjo ni kaneno ne ok en gima rach. Ne ni ka koro ng'ama dichuo osetho. Tingi ng'ato bende nego ng'iye kata bed responsible ni to nyithi wadwani kata chi wadwani onego rite maber. Tingeno duogo bedo ma koro chopo kama iyudo kata ka ndalo mane koro ayaki odonjo. Tiwacho dedi ni gik ma kamago koro nyalo kelo tho. Were go uru. Koro kata ng'ama mama ni ang'o koni an ka chuoro osebedo maonge. An koro da bedo kaka an ni. To koro miyo nwaneno ka thagruok ne nitie maduong' ahinya. Ne midhiero ma iyudo ne bedo ne minegi. Wachako penjogi. Bende dubedie kanyakla ma ubed piny mondo ung'ie ang'o ma onyalo timo. Emomiyo waneno ni gik ma ginyalo timo ma odwani mondo wakony gi timo. Achiel kuom gi ne gin kaka weche mag pur. To wayudo ka weche mag pur gi ne giberie. To Cleopas kidwa ng'eyo ni samoro
chako gimoro samoro be tek, to aeto gigi bende kane mokwongo nawinjo gi awinja to naneno the reality. Mon gi ne nyalo puro, to koromo ndalo ma gichiegni keyo, to ng'ato dhi gotieno to kawo gik moko te e puothegi. To nakonegi gik monyalo sirogigo, kaka nwasirogi niya, kik chunyu tho, dhiuru adhiya mbele. Baminegi notemo matek odhi adhiya mbele, higa ka higa gitema tema. Bochopo kama koro nwang'iewo negi puodho, nikech nwayudo ni koro nyaka ng'iew negi puodho. Puodho ka nong'iew negi, koro wa fence puodho no. Nwalias bende with the then county commissioner mani luongo ni Mr. Onyango, mane wawuoyogo ni waoda ni mondo ikonywa protect minegi. Bochopo kama minegi koro ne nyalo puro, to gikeyo yo makare. To nwang'iyo ni hostility mane nitie e kindgi gi community be nodwa golo. Koro nwachako projects moko kwa wuoyo gi osiepewa. Mano obiro, nwang'iyo ni one of the problem ma minegi nenigo, kata ka gipuro ne en pi. Ba wayuayo pi, nikech wayudo ni ne wanyalo yuayo pi kowuok nam, kata nam mane wachake project ni. To wang'iyo ang'o? Greenhouses. Ng'eni greenhouses mane waketo 10 gi, greenhouses gi golo chiemo kata koth chwe, kata ndalo ma piny otuo. Minegi pidho gweng' koro sani. Gweng' ma gipidho ni oting'o, donge joma chuo be nitie? Bende nitie kanyo. Matende ne joma chuo gi donge sani bende koro giyudo chiemo mana nikech minegi. Pigni kano okel, nitie bade moro mane watero mondo koro bed oluoki, obed maler. Kata ndalo ma pi nitie ginene oro, kata ndalo ma koth chwe, pigno nitie, wan gi pi, gin gi pi maler ma gitimre nade, ma ji modhe gweng'. Pigni modho gi ng'ata ng'ata. Matene ni yani minegi okelo konyruok e gweng'. Donge kiyudo kaka idonjo e wache mag somo, nwayudo ni nyithindo dhi sikul, to nyithindogi kochopo sa moko be nowago kinyi owuok e utegi moko chiemo, moko madho chai. Sa 6 gidok, ng'ato wuotho kata kilomita 3 kata 4. Kochopo ot, min gi no dhi menyo gokinyi pok oduogo. Nyathini duogo skul, koko timre nade? Koko chamo gimoro amora. Iwinjo wachni? Nwang'iyo minego nong'iyo ni hawa gi chiemo mwapuro kane, donge hawa nyalo kawo ga chiemo matin to watere sikul, to chaka program mar piedho nyithindogi. Jaduong' Cleopas, sikul man wachako iluongo ni Obaga Primary School, nwachako gimiluongo ni feeding program. Skul mane nigi nyithindo 300, koro chopo kama nigi nyithindo 500 gi wiye. Why? Nyithindo moko koa skunde moko machiegni, kano winjo ni ichiemo kacha. Nyithindo obiro, bas skul opong'. To oken abad, iluwacho na oken abad challenge, it's a good one. Tiyudo ka chiemo ma minegi ne koro bedo ni nyalo nokedo matek, ba oneno ni nyithindwa ma skul go bendo chiem. Skul no okoting'o nyithindgi kende. Skul no ting'o nyathi ng'ata ng'ata manitie e village ka. Wawacho ni riwruok mar minegi okonyo ang'o? Okonyo gweng'. Nyathini odhi sikul, to ing'e maber nyathino dhi chiemo kata an ot, kata dhi oko dhi menyo, tang'e ni nyithindo ka ang'o dhi sikul to gidhi gi chiemo. Mano en achiel kuom gik mwasechako gi minegi eki. Erokamano ahinya. To mana kanya koro Mojang bende winje, osakado dakika 32, mago moko kuom gik manyalo timore ka joma chuo osiro mine e kor gweng'. Kendo wenenogi kaka jok magipiem godo, to kawo gigo magintiere godo, mwandugi, paro maliw maginyalo somo, kachiel koda karita madwarore, mondo mi joma mine bende oyud lwasi makare, mano mag nyiso lony magintiere godo e pith, e rito dala,
jamni kachiel koda kamago manyalo bedo ni kelo mwandu bende e kor gwenge ma opogore opogore. Akawuoyo masani kaduogo pod antiere kae kod Tom Magutu ma en jatatije mano ka entiere kacha mano Nyogaya Foundation madore Rarieda mano e kaunti ma Siaya. Gik mathoth pod ntiere kae mwadhi bedo kae ka waluwo. In kaka ng'ama dichuo bende intiere gi ting' mari e kor gweng', mano ne joma mine ochung' motegno kamoro amora ma gintiere. Wakaw yweyo kik idhi mabor. Wachna ne gimoro kae. Ang'o mamiyo ini wuon kae? Didonje dhaw manie kind Rakesh gi Pari. To ni koro sani wasemaki wan kodi kae. Wachna ng'ama bore songi mosiepni. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nade. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyaka monga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka monga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka monga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka monga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Macheni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mara mbaka oromo. Wamedo koni ka paro mopogore opogore mamedo donjo wasomo gi kendo wayudo thuolo mano mar miyo wenu mondo gode studio Tom Magutu mar mondo miyo lerno ne mathoth kotenore kod twak mabende wantiere godo okinyini ma kawuono koni ono ote machuok SMS line oyaw en 30600 kachiel koda ka weche mamoko mabende imedo mana oronwa kar kae ka ikono wani to yudo chenro e yo mane kama chal nade. Iwacho ni mano SMS mabende kioro kar ka to ayude yo mapiyo ahinya to wasome mana ka wamedo sudo gi chenro ni mbele. Akala ne moko kuom ote Lawi Agutu wacho ni ntiere kar ka mora ahinya luo twak ka patron mara ntiere kar kanyo imosna director Tom Agutu erokamanya Derek Omwana Suba Jasuba wacho luo chenro mos kantiere Nyandiwa Gwasi erokamano Andiwo Regan wacho Joramogi dwaro lamo. Okay. Lemnwa Andiwo ka intiere kanyo goganda duto. Machielo ntiere kae Maina Mbogi wacho ni Nyogaya mora ahinya gi chenro ma itimo kanyo. Mamoko mantiere Suna Jacob wacho ni mine gin chwech mang'aw omiyo nyaka wadem gi ka nyithindo madongo. An ang'iya parish kabuoch kawuora. Erokamano ahinya. Kumote mari Alfred Obonyo wacho ni kare ahinya ratego. Tom antiere to akae kendo arito gi leyo kaka odhi bedo ka orumo. Machielo ma Joseph Achieng' wacho ni antiere kodi kantiere Shofco Clinic Kibra Lower Karen erokamano ahinya wacho ni mano mabiro achiel kacha e live maro mara Ramogi TV kama ntiere kacha. MC Shokdi wacho ni nok ntiere Kisumu. Berila Chieng' wacho ni ntiere Saika ene chenro. Rosie Odosha aero ntiere Ramogi TV okinyi makawono. Winnie Joseph Omabei ntiere yeka asemolo kawuoko Yugis Dala Ler ahinya Ramogi TV ma Elijah Marshall erokamano ahinya kuom ote mari. Ntiere ote mamoko mapod bende medo donjo kar kae ka medo luogi. Seme Gor Nyasio wacho kani Seme Youth Seme Youth yuaknu kani yuaknu ane wajora Mogi koso wacho ni mano wacho ni convincing a lady mantiere Seme
tek ahinya ni Seme is a better place sani tek tweta nikech osenjaw wadinuoya. En ang'o motimre Seme weche osebedo mathoth nyaka nanga jal moro wacho ni ochamite ng'ang'a kono ne ang'o ma miyo jo Seme ok mor. Aya wacho ni watamore Seme gor nyasiyo iyo ote mare Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni chuo tinde thoth gi lazy akia gima timore. To ni bele ko wacho ni chuo sani weyo African culture kendo en gima rach ni chuo moko laziness odonjo ne gimo weyo joutegi kod ting' mar tayo dala. Gino miyo chuo malezi owacho ni ema wuok dhitero mon mago madongo negi mana mondo mi gibed kaka babysitters. Wacho ni wadongo ka ni puonjowa ni dichuo ema nyaka pidh min ode gi nyithinde. Ma Injinia Lazaro Kanyamboko Kariobangi Jamaguje Kanyada East okotho mantiere kar ka. Nitie ote machielo madonjo kawuok kuom jal machielo kae owacho ni Lawrence Ouma owacho ni noa ka entiere ka Jaramogi. Erokamano ahinya. Wadhi nyime kod twak mana kama ne wantiere kar ka kod ni antie kae kod Tom Agutu, Director man Nyogaya Foundation, ma bende wamedo rango kae ting' chuo e siro joma mine. Weche gi thoth ahinya tiwacho ni ka en ting' ma ng'ama dichuo nyalo bedo kae kakao. Empowerment waseneno kanya sigana mikono wetelo mokwongo Tom ni mae gima nyalo timore ka ng'ama miyo omiya sir madwarore mondo mi ogol gigi duto kama gintiere. Iwacho ni mondo mi okete ni en gimoro manyalore. Iselero no bende kaka itime e Rarieda kacha. Tutie jok moko bende manyalo some mondo ochake kata Kisumo, ochake Homa Bay, ochake Ndhiwa, kuonde mopogore. Nitiere gimoro ma wacho ni en pushback ma itemo timo gimoro to ng'ato duoki ni chien. Ibiro kanyo ng'ato wacho ni in ok jaka. In jaka lakini koro ywawe jogi otimatima gi kaka gintiere. Oganda okorwako gima chalo kamano. Gin ka ginnoga foundations kata gik machalo kamago biro konyo jok ma mine moko gida goyi mondo mi wuog idhi man kama chielo. Mokwongo magi chakre ga weche kata mag lowo kata mag sir mamoko kama gintiere. Obadho machalo kama kata chiedh nadegi ikadho gi yo machal nade kinde ma joma chuo temo konyo joma mine. Ilero kacha mokwongo ni ochako gi jok machuo to joma chuo go masani bende kore pedho kod mine mosirgi. Cleophas anyalo wacho ni mano gima timore mang'eny. To seche moko kibet piny tiwacho ga ni tapenji weche gimo miluongo ni nyiego ni en mana e pinywa kende kucha koso en kamoro amora. To nikech ng'ato beda piny to gimoro matimre en gima ber molo kata mar bedo go e chunyi ni aneno ni mondo akonye job mine ga maneno machiegni kodagi kata midhi yudo ka chandre tiwuok awuoka piny tiwacho ni gini ok onyalore. To an asekale mago duto kendo iyudo ka nachako program kata ka wachako program ni ne bedo matek kech jomoko ne penjere ni gisi mokwongo ni jomoko penjere to ang'o miyo idhi mana kama ok onego mulcha emidhi mulo mar konyo mon liete. Mar ariyo ang'isi challenge mobetie ni iyudo ka sami temo mondo itime cha ng'ato be bedo piny to paro ni anto koro ok adwa nonena tadwa ni mondo gi tokgi ma ketho gik ma gitimo mano otimore. Iyudo gimoro amora motemo timo kata mana yudo kata ka pi ni ywayo jomoko bende yudo ka ng'ato en pipe ne modhi otucho pigni ni ka nikech ang'o gini to ng'e maber ni gini en gima dhi konyo oganda kata dhi konye en owuon. Nitie mang'eny omiyo anyalo wacho ni gima asepuonjra en achiel timo sinani glamo Nyasaye ni mondo okonyie magi duto. To kichako awacho ga gimoro ni ka un ji 10 to ji 9 timo gik mabeyo kata gima ber mo dhi konyo oganda to ng'ato achiel obiro to go gi wach to ute uringo ni gini kara koro wawerego e kae jadi magin jomofuwo donge ute ng'ato achiel emo succeed matiende en emo koro chal ng'ama riek
Koro miyo gima timore gima kamano ka timore, wabedo gi chuny mokwongo mar wuoyo gi jowa kendo mar wuoyo kodgi yo moro mamuol ni ng'at mago project kata ng'at magoyo gimochakre maber manyalo konyo oganda to moloyo e kinde minewa mag mond lietegi. Wawuo kodgi kendo wamed siemogi. An anyalo wacho ni sirikal through the county commissioner then wacho ni iluongo ni Mr. Onyango nokonyowa. Wabende ni wadhiro koni to bende odhiro kocha. Kobiro kendo chokore gi jogweng' to puonjogi kendo siemo wang' joma timre nadi ni gin against projects mane watimo. Mochopo kama koro kawuono ni ji te neno ber. Chiemo nitie, koro ji nyalo chiemo, kata ndalo ma alot onge, alot koro nitie. Pi nitie, koro ji nyalo modho pi, mane ji wuothone kadhi nam. Mon wuok kogwen, tiduogo saa 8 saa 9, matieni ni gimoro amora mitimo ok inyal timo. Nyithindo dhi sikul. An awuon kama wacho ni sani, kan wachako matin gi sponsorship. Sani nyithindo mwa sponsor primary nyaka secondary, nyaka university. Nikech sani wan gi nyithindo karibu 10 university, moko bendo dhi e college. Gin over 100 kids. Scholarships. Jo primary ne wadhi bo wagero school miluongo ni Dominion Model School in Dewa. Wadhi bo wagero mana specifically nwaneno ka nyithindo moko dongo e iye ka to dongo ka gin gi talent kendo nego ka gibedo nurtured ka gia piny ne gidhi timo maber. Omiyo nwachako school no. Ta gima ipenja ni opposition ilago. Watimo ginade. Kore omiya wacho ni mokwongo en through wuoyo mi unyalo bedo piny nikech dhano en gimi wuoyogo kata ng'ama iwuoyogo. Mani wuoyo gi jok magi, iwuoyo gi jok machuogi kosi wuoyo kod machal. Wacho ni mokwongo mondo mi ng'ato oping kata odhir dongruok madhi ne joma mine. Wacho ni kata joma chuo ponono moko kobedo empowered. Kata joma chuo moko bende wicho wil godo. Koro kaka ineno ka energy mathoth itero mana kuom joma mine. Koro gineno mana marach. Hostility cha bende nyalo chako donjo. Giwacho ni aya wan owewa kure, nyithindo machuo ntiere kure. Sani wacho ni action aid for a girl. Yes. Wacho ni boy child. A boy child is left out. Yeah. Gima nyalo wacho ni inyalo tiyo gi gik mang'eny. Mine gi ema wachako go to kaka ineno gik matimre gi projects mabiro gi ok gi bedi ni mine gi kende manyalo bedo ni gik magitimo gi konyo gi gin giwegi. To dhi konyo nyaka jok makoro ne opose ka kata mano ok dwar projects gi. Koro sama gibedo beneficiary tiyudo ka temperature dok piny. To kara gini kara nen gima ber. Koro yudo ka mae bende osebedo ka konyowa. Tema ne uru mondo utim projects moko ma bende include gi. Ok ni mana mag mine gi kende. Koro magi konyo mine gi to moko bende yudo ka e iye ka bende konyo ganda. Nitiere paro mathoth ahinya mantiere kar ka. Dongi thuolo ma dakika 4 kende to tieko twako kiny ma kawuono. Ting mantiere kar ka seloso weche mag pur, pith kachiel koda kamano mar yudo pi maler. Joma mine nitie gi ting bende machielo mag rango ne dier kata udi bende obedo moko makare. Ng'ama miyo koyudo ot mare ma entiere kata ka dipo ni wuon ode, wuon pare no osenindo, mor ma entiere godo. Bende wuoni joma chuo osekore kawo okang' machalo kama. To kaka Nyogaya Foundation bende matelo ne bende no okang' moro mosekaw gi lwedo moro ariyo. Adieri ka ineno kaka chenro idro osebedo kadhi kae to bang'e e gwengewa makaluo tuoche gin gik moko ma iwacho ni en gimoro mabileba, en gimoro mapek ahinya, en ting' maduong' ahinya ne anyuola ka anyuola e weche mag tuoche. Eno kinde ka kinde kochopo Christmas, December, jowuok nigi medical camps konde mopogore opogore. Gini ka irango jok mamine ka okawo opara manyime e dhiro ngima makare, dak makare e weche mag udi. Bende abila gin tiere paro manyalo konyo e siro gi. Wasegero ute 100 sano chopo 110. Mane gweng. Ma wik mokalo ni kende nyo wagero ute 3. Sani wik mwachako ni wadhi
wadhi gero ute ariyo to magi watimo nikech minegi sani wa support widows 1,500 to iye ka iyudo ka gin samoro nowegi marach moko bende noriembi to ka noriembi gi to ka giduogo to giyudo ka ok ginyal timo ang'o ok ginyal donjo mayot kuonde mane joutegi owegie. Koro minegi wajologi ba wagernegi ute to sami gero ne ng'ama mama ot kineno ywak minegi ywak to ko ywag nang'o thagruok mosekale moko be yudo ka ng'ato nogo ne agoya gi kompiny ni ok inyal bedo gi ot kata ok inyal dak ka. Koro waneno ka bedo ni ne wane group ma kama iyudo ka sama shida owuok ni mama moro onge ot minegi biro kanyakla ka gisebiro kanyakla to wan kaka foundation ugolo pesa ka wasegolo pesa to minegi tiyo tich kaka dang gi muon ot to wakawo mana fundi mana mar mabati ema wakawo tiyudo ka mor nitie kendo minegi go erokamano malich kendo maduong' ahinya ma osebedo ka konyo e yo makamano. Ipenjo wach mar weche mag thieth, wanyalo wacho ni higa ka higa kaka Nyogaya Foundation wasebedo ka wakelo weche mag thieth e gwengewa through mine mwaluongo ni the Jewels of Obaga. Sandi to koro gin Jewels girube mang'eny miluongo ni the Jewels. Wakelo weche mag thieth nikech wang'eyo ni gwenge wa nigi midhiero malich e weche mag thieth. Sani koro kaka Siaya kucha nyogi dhi e strike, ji mang'eny nigi chandruok to thieth wabedo go ding'wen e higa. Sani wadhi time tarik 6 gi tarik 7 wan gi thieth kendo mwa organize mana ni mondo oganda oyudie kaka dikonyre. Kendo ang'e ni thieth madhi ji mang'eny dhi bire to nikech sani nyobedo ka thieth onge to watimo mana kar mwanyalo to mana ka watiyo kata wang'is minegi chung' motegno gikoni ma be gima wanyalo timo matiende gibende giyie mondo gikony oganda. Ma emomiyo wacho ni kik wabed maluor mar konyo minegi nikech sani koro through the foundation koro wayudo konyruok. Nyogaya Foundation timo magi duto kendo kelo konyruok ne ogendni mang'eny e pinywa mar Luo koro sani Rarieda to wasedonjo kendo koro wan Bondo. Erokamano ahinya Director Tom Agutu kumbiro kodo okinyi makone studio bayo mana tarik 6 tarik 7 mano Rarieda oganda ochopo e dweche go mag thieth mathoth ntiere kar kae awakoni kanyo dakika osekalo 50 tok sa 4 mane makelo e giko mar chenro to moro wacho kane Cleophas ma Owila Musna Tom ayie kode ahinya wacho ni ntiere Obaga dispensary mano kane facility no as the facility in charge kendo wacho kanyo ni double staff house kod construction mano mar incinerator mabende ntiere kacha and I can ascertain ni mago are true widows mago mantiere kacha come from home and thanks mano kawuok Uyoma to sani koro antiere Madiany sub county hospital as an HOD. Erokamano ahinya Owila wacho kanyo wacho ni en gi testament. Erokamano mano mara Owila Victor machelo ntiere kar ka wacho ni ero ma wantiere ka to akwayo mar mondo mi ayude namba to kangwa chiwe yamo ka sani ka ichopo Owila kanyo ai muchopa mondo yude kata mbui awinjo ka ntiere Sindo Madayana antiere kae e yo makare an kora borito mana penj laktar chieng' moro ng'among'eyo ne ochopi. Erokamano ahinya wapuonjore joma chuo winjo kanyo ting' ma untiere godo e siro joma mine. Nyinga Cleophas Oloch Kisumu kanyo kwar mukeo nyaka chisango reti masani.